Erokamano ahinya Cleophas. E kaunti mar Kisumo, wach mar kawo ombulu en gima ber, kendo damed mana jiwo ni ne ogandawa ma jo Kisumu County, jo Kanyanam, wawuogru oko, wakaw pande mondo wakaw kura, nikech kura mane gima wanyalo kedo godo kwa chomo mwaka mar 2027. Kendo kik wawe gini ne jogo moyier kende, kik wawe gino ne jogo mane sirikal. To jowa mane sirikal, jowa moyier mondo wawuog oko, mondo wajiw wach mar kawo kipande ne jogo mapok okawo kipande, kanise magwa, kata jogo mamadho gigo mager kuonde ma gimethego, mondo jiwgi mondo gikaw kura. Nikech king'iyo ogendni mamoko, ng'ama onge gi kipande kata ng'ama ok go kura nitie kuonde mok yieni mondo idonjie. Omiyo thurwa kama jo Kanyanam bende wajiw mondo ji okaw kipande, ji okaw kura. Wajiwe kanisa, wajiwe social places, wajiwe sikundewa, mijikumi magwa kaachiel kod jodong gweng' mondo wajiw. Kanyo nogo mawuok e mar Kisumu West en program manyo wasechako, kendo wadwa dhi dhot ka dhot mondo wang'e ni to dala ni nitiere ji adi, to ji adi moseromo mwaka 18 mapod onge gi kipande, mondo wakonygi mondo gikaw kipande ai gidhi gikaw kura. Nikech gimiluongo ni siasa, gimikele mesa ema nyalo mi yud gimoro, ma kata kaka jatendwa ma ogaye maro wacho ni wadwaro pawo ok wanyal yudo ka ok wan gi ji mang'eny mowuok oko modhi oko kura. Nikech mane mwadhi wuoyogo ka koro wabet e mesa ni wan wakelo milion kama, koro magi mwadwaro, koro wan gi ji e ng'ewa. Omiyo ana ajiwo n'oganda luo ni mondo wawuogru oko, wae wach moro no wang'iyo mana jomo yier ni gine maginyalo golo gimoro, watie kod pesawa, wakaw thuolo marwa makende mondo wane ni ji okaw opande. King'iyo Kisumu County, wanyalo chopo ji kata na 800,000, nikech Kisumu West wadhiro mondo donj 100,000 gi wiye, to wan kod sub counties 7. Kisumu Central en kama nyalo bedo gi ji 200,000 gi wiye. Tiende Kisumu County mondo wachop dhano 800,000 kata 1,000,000 yot. Omiyo wawuogru oko kendo mondo wati matek mondo wabed gi ji mang'eny mosekawo kipande, jomokawo pande bende wadhir mondo dhi okaw kura. Kawo pesa ni mondo imi ng'ato dhi okaw go kipande en gima ber, nikech ka waonge e sirikal to gik mang'eny nyalo bayowa, nikech sirikal ema nitiere gik mang'eny. To mano wanyalo mana bedo kod duol ka jowa mang'eny ochung' kod sirikalno, kendo jowa mang'eny odhi ogo kura. One thing, wanyalo kawo kura to samoro jo ok dhi goye. Jomoko wacho ni gin ok nyalo go kura nikech kia noyiero ng'ato to ng'e gimotimone. Kok igo kura, tigo kura, nikech kok igo kura to ng'ama ok idwar emibiro yier, to odhi bedo gi telo marach. Telo marach ok nyal kelo gimiluongo ni dongruok. Dhano duto te ma jo Kanyanam mapok okawo kipande, wakaw kipande, wawuog oko wakaw kura, kendo kochopo sa kura to mondo wadhi wago kura. Wach manyalo wacho mogik, an kaka Bishop Esbon Odindo, kuom ng'wono ma Jehova Nyasaye, an kod dwaro Kisumu West ka ni ka Nyasaye oyie to jo Kisumu West mondo chung' koda, nikech adwa ni mondo akel lokruok madiera, lokruok minyalo mul. Nikech kaka oganda nyaka wago ndamo. Erokamano ahinya Odindo Esbon. Bishop kuom bedo koda bende kinyi makone studio ka chopo kama